Owuok Migori to koro adani mondo mi ami sigana mar gweng' moro ka achiel kuom sigana ma bende koromo chieng' tich ariyo kata ariyo to waluwo ni kawuono ni chenro mar ng'e gwengewa wadani wang'e nonro mar gweng' ma Urudi. Urudi en gweng' ma yudore ei Nyakach e kaunti ma Kisumu. To bende in iwuon isepenjori sigande mar Urudi. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nowuotho kanyo kendo owinjo kaka sigana mar nyingni nochakore. Wawinjane. Nyakораmogi machiegni e telo machielo e chendo ni mar ng'e gwengewa. Ka jumani pod kalapapla mar ng'e gwenge onyonre mana e kaunti ma Kisumu kuma wuok e sub kaunti ma Kisumu West. Ofuyo ma odhi opiyo e gweng' miluongo ni Urudi mayudore e sub kaunti ma Nyakach. Sama winjo nying kamoro ma iluongo ni Urudi, ang'o mabiro e pachi? Mokwongo, wachako kod paro mopogore mag jogweng' e wi kaka gin gi lieko gima didemi chak gweng'ni ni Urudi. An katedo kata ayudo kae nochak ni Urudi. To ka penjo jomadongo to nyisa ni ne en kama ji dhiga to duoge. Koro omiyo niluonge ni Urudi. Kati wuogi to ibiro duogo. Anyuola ma kani kamoro ma gidhi koni Urudi. En kama Kiswahili wacho Urudi. Manyiso ni kidhi tiduogo. Kidhi tiduogo en kama ji duoge ji ok lal. E chon chande nene ka lweny nitie kor e gweng'. Ne ji kose wuotho e wach mar lweny gi to gidok Urudi. Ma emomiyo nochak Urudi ni Urudi. Mano Urudi gi Kiswahili mane ake koro gidok Urudi. Mano ne mwaka mare 1933. Mano ndalo koloni. Nyakораmogi bang' winjo paro ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying mar Urudi. We koro wawinjanena kuma dier kod kuku mar wach nitiere kotenore kod nonro madinemi chak gweng'ni ni Urudi. Wawuoyo gi jodongo machon to iwacho ni lang'o ni malo kucho to ne gisiko gi atak. Koro ka giriembo ji nodak malo kuro giriembo ji kadhi kon. Ma jowa moko be nodhi sango. Thoth ji nodhi sango. Koro ka gigika to giwacho ni koro wadogi Turudi. Ka gigik ere Turudi koro gigomo gitimo ang'o? Gidok. Koro mane ji owinjo koro ji oloko ni ka koro iluongo ni kanye Urudi. From the word mane lang'o siko wach ka giriembo ji to giwacho ni Turudi. Koro we wawinjanena ni gweng' ma Urudi ong'ere kod wach kata timbe mage. Dong' mar Urudi ni endi ong'ere weche mag ang'o mag sport. To gi weche mag kanisa, wach Nyasaye. Ere ma Urudi ka endi nindi, nitie kanise chiegni 4 moluore. Nitie AIC, nitie VOS, nitie SDA, nitie CCA ma johera. Koro wach Nyasaye to oseng'ere gweng' ni endi. Ma kata ka nyithindo obaro to gibaro abara wach Nyasaye to giyudo ndi. Gweng' ni ong'ere gi weche mag pur. Molo ni pur madhi e nam malo kacha. To gi sianyni ka bende pure cham moloyo ni bando. Ka higa koth chwe maber tiyudo bando maber ahinya mang'eny. Koro mano en achiel kuom gik ma o produce. Obet sipode mag sikunde, obet tuga moro manyalo bedo mag piny, koro hinyo bedo Urudi kanyo. Koro dawachno bedo kaka center moriwo dhout Nyakach. Ma ka wach moro nitie to ibiro Urudi kanyo ma ji lose wechego. Koro chalo kaka center mar jo Nyakach wach kamano. Wang'ere ni wapuro mchele kod bando. To bende nyaka ne Urudi chakre kowuok kuom dho swayo ni Turudi osenyuolo dongruoge mage e alworani. Welding ma yande onge an wadhi mna Katito, sani jo welding nitie kanyo. Photocopy nitie kanyo. Pesa wagolo kanyo. Hall nitie kanyo mondikni Town Plaza. Wanyalo time conference. Nyamreche ma kaende rado kanyo, CHPs matindo biro nene. Kanyo girade. Nitie CBO kanyo bende matindo nitie kanyo. Mine romo. Rech kidwaro fresh. Mine go sango kelo kanyo. Alot mo asondo biro no kanyo. Nam kaendi mwalo kaendi chwa pure. Mine pura lot. Wan gi skul kaka ka uneno skul kanyatin. Ikabodho. Kidok kocha wan gi Urudi both secondary gi primary. Wan gi sitima. Yo
Nyaneno lumo urudi mane ridere cha. Although the maintenance mare is not very good. So en dongruok mantie. Pige wan go kaka kidhi kocha. Tie pi ma group mono kunyo kanyo. Nyithindo masomo kanyo inyo kadho maber. Piny tek, nweng'o tek, yuto tin. Kae to gi kijana masani wan go ni. Ok oyienwa mondo wadongre urudi ka. Urudi wane ture sa gi wadgi. Osiko kiture, nyithindo mayo ji. Koro bende kaka itim tami nikech samoro nyathini ni e iye kanyo ok dagi ng'e. Sama nabiro kaka tedo kato ne lam onge, ne yo ndara lowe mane nitie. Koro gi sani to wayudo lokruok nikech ndara nitie. Ogonwa lam moa Katito nyaka Homa Bay. En lam. Ohala to timore matindo tindo go. To kochorre madanga wachi no yaore obedo malach. Ok obed malach nikech achiel ariyo ma nyithindo timogo. To bende nitie rem ma jogweng' ma Urudi ni godo nyaka ne ochakre kata obedo ni gikwano dongruok achiel ariyo adek. Nyo kwal ng'ato nyoro, kinyo chako kwal kamachielo, ochako kutur kamachielo. Koro en ywake mantie Urudi wa no, ok wadhi maber e Urudi gohala. Ok onyal dongore nikech nyithindo ma chapo wa e Urudi kage. Koro ka sirikal nyalo konyowa mondo ng'enwa nyithindo gi, mondo konywa, to Urudi yudo mana dongruok. Wadwaro mondo wa revive pidho pamba. Pamba ne en cash crop mane timo very well karwa ka. Nitie World Bank project ma chakore ka midwa revive go cotton. Gin gi 5 food chains midwa notim e agriculture. Pamba, pidho nyanya, pidho dhok, livestock, to gi pidho michele. Koro mano gima wadwa ni that project wadwa no bi mondo wachak wapidho ang'o? Michele. Through irrigation. Yo ma Urudi kadhi Kanyalwal en yo ma very vital. Kichene mo products mani gik mopidhe nam kucho mondo gichop oko ka yorno. Koro wadwaro ni yorno mondo losi. Gik monindo kaka mattresses dhi, gik ot kiweya weya ma ok ng'e morito to ok iyudi. Koro mano e gima chandowa kabisa, makaber to nonego nyumba 10 oket motegno mondo mi kata ka wadhi budho mag otieno gie to ka waduogo to ka utewa ni kare. Ka sirikal nyalo miwa administration police chief camp nikech chief camp wan go bathe ka mondo mi okonywa rita kwe maka. Oketnwa security light ma jokanto ket kanyo mondo shopping center no bed maber. Machielo pi ne nitie kanyo ma sondo miriwo kalo kadhi mana papo ndite gini. To mondo ride ko biro mwalo ka onge. Ka ginyalo miyowa pigno ero ma gichomno taps go ero to wadhi maber. Machielo Urudi field ma Urudi Sec primary no ero. Ogernwa go mondo loko ber kaka stadium kata kama nyalo sport ground. Ma nyithindo nyalo time culture kata mine time gik mopogore. To sani iro ka ok oyoto nikech en temporary field. Mana kamano Nyokaramogi gi kanyi mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma.